Opakro dhikwara mugiro kama nenya kumkitera mugi TV kaune wang sai chendu mar duol mabire kidienja reo mokwongo gonu mbaka chimo sebedo katimore pachoka kasto mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhi alma brodonje studio kama en His Excellency Dr. Matthews Oweli men jalup governor ma Kisumu wadhi go kode mbaka e weche mag telo kod siasa kin gidala ma Kisumu dinyalo oro nwa penjo gi ariya deka uchiel nono kaka nyalo yudowa mondo mwa penj ni deputy governor kaluwore gi weche matimore Kisumu to gi weche mag siasa madhi mbele kod gi ODM makoro angu higni 20 omopenje ni chenro chalo nade mane mbaka mwadhi goyo bang'e kidieny mar ariyo mar chenro mar duol. Wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya mano mwalimu ticha kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien nono. Mondo giwo koda gigogo nases moting'o mana firimbi e lwetgi nases 20 mohinyre an achiel kuom joma hinyre. Nases 20 ma Siaya ohinyore bang' joma undu monjogi e kinde mane ging'anyo ka gidwaro ni sirikand Siaya owinji ywakgi. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini. Familia moro Sibani adwaro ratiro ni wuodgi manyocho tho ete sendo bila makomo mwamu. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years. Under one roof. Ringre Dalmas Otieno timne alame boma Nairobi motelo ne ik mare ka familia mare bendo yudo thuolo mar timo nende. Ero kamano, jatend piny Kenya William Ruto dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi chenro mar thieth mar Linda Mama. Ruto mane loso ka Jiado olero ni chenro mar Linda Mama ne ber ka en mana ni opayo yo ne chenro mar Linda Jamii kod mano mar UHC masani koro medo bero chenro mag thieth e pachoka. Jatend migawo mar thieth Edan Duale korka kore to medo lero ni Linda Mama ok nyal chopo rang'iny mar thieth ma imiyo mine makonyore e bwo Linda Jamii. The Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program. So Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope. Linda Mama reimbursement rates under the defunct NHIF was as low as 2,500. Sometimes it's 5,500 per delivery in dispensary and health centers. The quality, the care, nobody bothered. There was a persistent high maternal mortality rate in our country. And by the way, it continued to occur despite the high number of mothers giving birth in hospitals. Maheo Nases 20 kaunti ma Siaya oyudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi. Kaka Steve Biko lero, monjno notimore kinde ma Nases go ne ng'anyo oko mar apisi mar tend Siaya ka gidwaro mondo chop dwachgi. E odiechieng' mar 13, Nases ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka gilworo boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kauntino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, Nases go noramo mar bago ng'anyo mamuolo oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata doko no bila ne nitiere machiegni kindeno,
kwedni nodhi nyime gi rodho nases go, gino manochuno bila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo nases go kamoyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho offices ma wadwaro ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to wayudo kolor gate nok wadonji. Osebedo ka plan karaguns kaka gidwa atakwa. To daka matin to polisi bende ochopo. Polisi chako shoot in the air to guns maimi yorungu ka gavana owuok chako goyo nases. Guns gi luwe mondo giwuok koda gigogo nases moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to biro mana ratiche mondo yudi. Okwamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth mar Siaya County Referral Hospital, nases go okwero tim makochno ka giramo ni buok makamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo winj ywakgi. Nases 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre, simbe ma okwang, an achiel kuom joma simbegi okwang. Okwamor kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ade mshahara, third party deductions, magin ging'ado tok chul pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modong cha. Kawa wuok nwa manyo ratichwa ama tioro nwa guns. Wadagi CBA return to work formula ma 2017 SRC circular acute shortage of nurses magigik madwa ni mondo bed address. An rekod monyu makamano. Nases go singo mar ndiko dhogi e tesendo bila ma Siaya mar neno ni obilo ka okang' mowinjore ne jonjore go. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Apisas mag IBC matayo chenro mar ndiko jogo ombulu manyien ojiwo jopiny ni kik gibed gi luoro gi okang' masani gikawo maduolno biro tiyogo mar kawo koda katong' wang' kaka yor kawo nonro. Apisas mag IBC matayo ndikruok Kisumo ema nochiwo singo makamano ne oganda ka en odiechieng' mar 2 nyaka nyo yawo ayanga thuolo mar ndikruok. Moko kuom rowere mosendikore kaka jogo ombulu bende notiyo gi thuolono mar jiwo jowetegi mondo mi oti kod thuolono mar yudo ombulu mabiro miyo gi oteku mar timo lokruok e telo ma pacho ka. Kura ani okatamra goyo lakini register mapoka register but abogo kura but ok gisani. IBC to nego timatima tich maber mayangre lela gipand gik moko gitanga kila kitu. Serikal bok loka gi kidi, serikal kidi en kura. Koro kura no emwanya loko go serikal. Kura kwayo yudhe te. Kura ikawo sechak chiw kura. Kawa ID bikaw kura. Mondo koro kikigo koko ka koro seyier jatelo. Wagiso jopiny ki gibed kod luoro nikech en yo mar timo go identification kadipo ni diwit kata lwetegi en mano kang' moro momedi e wi manche nitiere wanyalo timo identification mari kuom ng'iyo wang'i kata lwetegi. Koro mago gik manyalo timore, wanyalo wito lwetewa to koro chieng' go ombulu koro onge kaka inyalo tiyo gi lweti mondo watigo for identification. Koro warwako ji duto te mondo wuog oko mapok okawo kura mondo gibi gikaw kura. Jopiny e gwenge mag Kobuya kod Osode ward ma wang' chieng' e kar chung' od bura ma Karachuonyo okone sirikal mondo yie otiek chenro mar gero ohinga kata dikes e geng' aora mar Miriu mane ochaki mar konyo tieko midhiero mar oula e alworano higa ma ka higa. Oula osebedo ka daro oganda mathoth e gwengego e kinde ma koth mapek chwe, gino manomiyo sirikal ochako chenro mar manyo riekni mosiko mar tieko midhierono mondo okel fuong'ruok ne jopiny. Gedo mar ohinga go nochako kata kamano ne gichaki dogi kwamo kinde dweche 6 nyaka ne chake ka tingni manitiyo godo bende sani koro kwamo kama ne gintiere no mabe ochako jwangi. Jopiny mane olose skul primary ma Osodo kama jopiny osebedo ka jote kinde mag oula wacho ni gin kod luoro kaluwore gi chenro masani okwamo ka gikwayo sirikal mondo yie otiek chenro no mapiyo. Higani nawayudo konyruok kuom
goyonwa oula mageng'o pi kochakore gi location mar Kubuya kakoro biro e location mar wang' chieng'. Koro kogigi e kore ochung' ne gidhi ni pi ne ng'eny to waserito nyaka ne gidhi manyaka sani. Wakwayo ni ka giyie to gichopnwa chenro ni kata ka ginyalo yawo kama pi miriu donjogo e nam kinyalo yawe chodho igolo lopego nikech pi mapong' pile pile gi gik mipuke nam gaore osemiyo dinore. Seche ma ji odak karka puonjruok ochung', skul ochung', nyithindo be koro ok som maber, chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Koro an nakwayo ni kaber to tich odhi nyime. Wapenjo ni to pesa ma noket ne gini olal kanye? Joma be nyicho ochung' negi bulalo ok nyal nyiswa to what is going on. So my plea is serikal wuog oko mondo okonywa. Bas wadhi yo moro machuok kudog bang' dakika matin tan ko teri osedonjo ka endi mendi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor Imore waneno news mos ka wan Kabondo yo mabei kae kendo lera dua wan kaka jo boda boda wamedo mana goyo erokamano ne jotendwa magin patrons magwa kamoting'o gavana marwa Honorable Gladys Wanga kaachiel kod jatelo George Ogutu kaniluongo ni Osman kasaneno ka matielo be nitiere ka endi makamu wacho ni Trevor mos na mujumbe manyien mar Ugunja mano Moses Omondi to jalup ker manyien 2027 en mano Pio Wandai mano makamu kani dala ma Kisumu kanyo. Bas wadugo bang' dakika moko matin gidhi mabor ahinya. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia chologore nende lunga ni sandi nango nyako chia migi yere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhono. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Nivea is for skin. Sancho, en no kodwa timo arus gi Niti. Itimo ang'o kae? Atemo wacho, yo mang'o kae? Koso in niluwa? Isechako chich koda? To Monty anawinjo mana ka gima nitie kaka pari osechako chich koda. Chich kodi nade? Nitie ranyisi miweyo ka? Kapo ni nibiro dok ni nyathino kende odni, an abiro fundo giki te, bariembi kamoro achiel gi nyathino, iwinja? Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka en nyasi mar lamo ne ringre jatend migawo machon kendo jaod bura machon Marungo Mheshimiwa Dalmas Otieno
ne obagi kanisa ma Don Bosco mantiere boma Nairobi kaende. Dalmas opuo kaka jatelo mane ni kod chia kendo mane oketo bero ngima oganda mbele ka bende ne en ng'at ma chanore kendo rito familia mare e yo makare. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Sa adek okinyi, ringre jatend migao machon na kendo ja od bura machon marongo Honorable Dr. Dalmas Maurice Otieno Anyango ne ochope kanisa Jokopere ma Don Bosco e boma Nairobi kama no bagi alam ne ringre. Familia mar Dalmas opare kaka wuoro manorito pare kendo riwijo ode kanyakla. Min ode Patricia Atieno Otieno paro manene ka onyiso kit dak mar kwe mane gidak go manomiyo ginyalo dak e ot achiel gi Nyeke kuom higni 14. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. That no woman could pass without turning her head, looking at him. But I played it cool because I'm a born-again Christian. I don't have jealousy. I lived with Dorothy. Where's Dorothy? I'm here, Mom. Stand up. I'm here. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years under one roof. I gave them a room. Until when she had her twins, Ramogi and Raya, then she didn't move out. She's still living with me in my house. Now it's 14 years. Min ode Dorothy Otieno yango kaka Dalmas ne oromo kode ka en nyako matin ma jahigni 22 kendo loko ngimane ma kawuono en kod nyalo mar tawo chenro mag telo. When we had the coalition government, that is when Mzee saw me talking to, let his soul rest in peace, Kofi Annan. We used to have a lot of teas with Kofi Annan. He was my friend, and at that time, one day when they were having the talks, he came and told me, Edward the Gingane Kanye. And that was the end of my story with the Ghanaians. He just saw a young, naive girl and turned me into a dynamite. Nyithinde bende opoyo wuon gi kaka jalno manomiyo gi ranyisi makare ka wuode matin mogik oparo kinde mane wang' jowi maramogi TV ne ogoyo mbaka gi wuon mare kano manyo kom governor ma county ma Migori gino manomiye mijingo mar bedo kaka wuon mare. I was upstairs, so I didn't know my father was being interviewed downstairs. So I went down for a cup of water. I found cameras surrounding him. I couldn't even reach the dispenser. It's when I realized that this man has locked in. It's serious. So I'm finding myself asking myself, who am I? Now, here I am, following my dad in business. I'm doing business classes, have my own crew, have an accountant, a full crew. I hope we can lay my father to rest in peace, and I hope my siblings and the rest of my family can find comfort and also be proud of the legacy of who our patriarch, my father, was. Jatelo opogore opoe kaka jatelo mano hero kwe kendo no ongirore kochung' motegno ewi gino mano yie kuome. He was not only tall in height, but he was tall intellectually. We worked very well together. He was very competitive, and he also told me that I was very competitive, and I think it was a lovely competition. Kata obedo ni duond bura mar KANU ne onge kod huma kaluo, Dalmas no chung' motegno e duond bura no. Dalono kata kane gine KANU, gine mane gimiyo kata Moi nong'e koro nikech we can even go to Kabarak gi Dalmas kane molit by then ne wadhi kaka jo Migori. Kendo kidhi Dalmas mu discuss tabu to Dalmas manyo fuko ne kata ng'amdo konyi kuny maler monge wach moro. Gimolan kuome eni kaka norwako joma ok owinjre go kisiasa gi joma in let his soul rest in peace.
en ng'ama ne kuchung' malo to siemo gima nosetimo. Ok nen mana siasa mar weche mang'eny. Nen siasa mar kwe, nen siasa mar dongruok, kendo kaka wapare to nitie gik ma wasiemo ka wan gi mor. Dalmas idhi ik tarik 2 tich ang'wen jumani. Ma en chakruok mar wuoth mogik mar Dr. Dalmas Morris Otieno Nyakwara Mugajiwang' Kaoya kae idhi ter ringre Kangeso Kamagambo e kaunti ma Migori kama idhi ketie ringre kar yweyo mogik. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Omedo timo mos ne familia mar Dalmas Otieno mane jatelo mar Andega manong'e kuma ngima ochomo. Wakanyo koro ni doho tuono OCS machon ma Nairobi Central Samson Talam gi achije mamoko rambun ewi buch nek mar rawera Albert Ojwang'. Doho no wacho ni we achije go thuolo nyalo rocho neno. E doho achiel no anogono Makibira ne olim bura mar nek manotimore e ward mar hospital ma Kenyatta kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode leronwa. En ng'eto ma oketo ohinga ne OCS machon matesendo bila ma Nairobi Central Samson Kiprotich Talam kod achije wetene bang' tamogi rambun ewi buch nek mar rawera Albert Ojwang' mane onegi tesendo bila no ma Nairobi Central. Enyim jang'ad bura Justice Diana Kaveza okinde mag achije go oywak ne doho mondo miwegi thuolo gi rambun ka achiel kuom wach magin go en ni Talam kod Lange ne osechung e tich ma ok ginyal rocho neno. Justice Kaveza kata kamano ong'ado ni achije go pod biro bedo e odang'ech nyaka joneno manie burano chiw nendgi. Doho nyiso luoro ni achije go nyalo rocho neno mantie. Such reasons include the likelihood of absconding, interference with witnesses, danger to victims or the public, endangerment of national security or the public interest in pretrial detention. 1. Seriousness of the charge. The prosecution argued that the charge of murder carrying the death penalty upon conviction creates a strong incentive for the accused persons to abscond if released. Kaveza okwedo dwaro mar okinde go ka wacho ni kata obedo ni osechung gi e tich pod gin kod mbii manyalo rocho joneno mamoko kuom gi gino bila. Bende omedo paro ne jobura pek mabuch Albert Ojwang' ni godo. In the present case, the unrest that followed the death of the deceased cannot be dismissed as a passing incident. The widespread protests, the destruction of property, including the burning of Mawego police station, and the climate of fear generated are indicative of the heightened sensitivity surrounding the matter. Burano bende ne obedo gi mutni bang' jago moro pore kagoyo koko kendo wacho ni owinjore maki jalupo gai mar obila Eliud Lagat kendo kete kaka achich maduong'. Arrest Eliud Lagat. Arrest the main suspect in this case. Without the main suspect being arrested, Kenyans will not get justice in this case. We will not forget. We will not forgive. Kokono ne obogo jang'ad bura kendo ne ogolo chik mondo maki jagono kendo tere tesendo bila Makibira gi ketho mar rocho chenro mag doho. Same person, take him to Kibera police station. I'll be the complainant here. Interference creating a disturbance. Take him to the police station. E doho nogo bende owinjo bura machielo mar nek mane otimore e osiptal maduong' ma Kenyatta. Nek ma itudo go jago manyinge Kennedy Kalombo Tole mane owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mare. Burano ne okogoyo okang' maduong' bang' okinde mag Kalombo Tole tamore yie gi report mar lakteche manyiso ni achijno wiye tamam. Giwacho ni Kalombo Tole pache ok ler kendo nyaka tim nonro manyien. We expect or expected that the accused should be observed several over a long period through lengthy sessions, and lengthy notes should be detailed and furnished to this court and to the defense and the prosecution, showing how the conclusions are arrived at. My lady, this case is not like most others in the sense that the mental assessment report being carried out here is not merely perfunctory. It is not merely to check a box. Kaluore kod kwayono, doho wacho ni gibiro chiwo chik kadipo Kalombo Tole owinjore opim obwongo mare kendo. Burano ibiro lim tarik 22 dwe mar 10 higani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.
Duond bura mar ODM osiemo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e weche magikoni Gachagua okomiyo luoro gai mar ODM Raila Odinga. Kane gichiwo tiko ne joloche welo mag ODM manyo timo Gunja kod Kasipul, jotelogo koni ODM dhi kawo kombe mathoth e yiero. Walter Nyambaga nigi ler. Gedol achiel duond bura mar ODM ne okwon kod jatend DCP Rigathi Gachagua kendo turo kod CK ewi wacho ni ogai mar ODM Raila Odinga opidho joge motelne kod kweth jagoro mar ODM Edwin Sifuna makwedo sirikal Adua Tenga kod mamoko motelne kod Junet Mohamed to kod jakom mar ODM Gladys Wanga makonchiel pako sirikal Karwadhpur. Wanaweza linganisha ODM na DCP? Chama ambayo hujui kichwa ni wapi, mkia ni wapi, hujui inatoka wapi, ofisi yake iko wapi, kiongozi yake ni nani. Juzi nilisikia Rigathi akipiga sisi. Ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi ya kina Joneta ambayo wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana sikia. Wewe una chamba. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chamba. Ukitengeneza chama ndio utajua chama inaongozwa namna gani. Magiegi yango kagikone Rigathi biro neno wipika lewni kaluwore kod kaka ODM biro luandho kombe mapong gorogoro kuonde magichunge jogi. Can you form a party? Then we can discuss things as political parties. And we will teach you and tell you how political parties are run in Kenya. And how Raila Amolo Odinga has run party for the last 30 years. Wanaongea juu ya baba ati ametengeneza kikundi mbili. Wewe unajua siasa bana, wewe ni mtu kuna hasira. Tutaleta kiti ya Magarini through Harrison Kombe. Tutaleta kiti ya Kasipul na tutaleta kiti ya Ugunja kwa ubunge. Kwa MCAs tuko na wengi. Tutaleta Purko, tutaleta Narok Town, tutaleta Kariobangi. Sindio? Na tutaleta hizo vitu zote kutoka juu mpaka chini. Kagilose log tich mar ODM kinde chiwo tiko ne joloch. Yiero madundo mar ODM manyo time kar chung od bura ma Ugunja to kod Kasipul. Ne Moses Omondi to kod Boyd Were. Wango poyo ODM kuom yiero mong'ith manothulo kendo mauyanga. Today, we'll be issuing nomination certificates for members of the National Assembly for Kasipul, Ugunja, and the county assembly, the county assembly, Kariobangi North, Narok, Nyasiengo, Nemaia wards. Lakini wacha niseme candidates wetu ambao wamekuja kukabidhiwa cheti leo kwenda kupeperusha flag ya ODM kule mashinani. Kwa sababu function ambayo inatungoja iko mashinani. Kwa sababu hii vitu yote lazima on 27th of November we deliver on all these seats. So we are starting early. And we have a reason to start early. Wanasema mapema ndio? Mapema ndio? And you know when you are asked about why you are celebrating, don't be shy. Because we have postponed this celebration so many times. We must multiply the enemies with zero. To occupy our niches. Ikiwa ya MCA, ikiwa MP, mahali penye pengo iko, lazima our places ibaki ours. Tunataka kuhakikisha chairperson kwamba tulikuwa tunaongoja tupate mbichi na mbivu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Odonjore weche mag tuke ni tim mar Kenya mar jok manigi mamine manigi ng'ol mar winjo mong'ere kaka Kenya Deaflympics team ikore ni tuke madhi timore dwe manyien mar basketball e boma ma Tokyo e piny mar Japan. Kapten mar team no wacho ni gin gi ikruok makare ni tukego. Tukego chakore tarik 15 nyaka tarik 26 dwe mar 11 higa ni Japan. Kenya dhi e tugogo mag mine kuom thuolo mar 3 moluwore. We've been in the camp, so the aim is to travel to Japan, but so far
in the previous Deaflympics. We've been in other championships like the ones in Brazil and even Greece. We've been training so hard, and our main aim so far is to get a medal. So far, so good. The training has been good. We've had several trainings since the selections on 26th and 27th of August, which happened on this ground. And we have players from various counties. And we are now doing the non-residential camp as we wait for the official residential camp. There are supposed to be 20 of them. Some of them are from different counties, some far. They were not able to attend today, and today I have only 14 ladies. But the squad will be cut down to 12 players who will travel to represent Kenya in Japan. Riwruok mar tuke hockey e pacho ka endi Kenya Hockey Union olando nying jotugo mag yiero madhi chung ne Kenya e tuke mag laro osimbo mar Africa mabiro timore Ismailia mano piny mar Egypt dwe mar 10 chakre tarik 11 nyaka tarik 18. Kane olose nyasi makamano e alap ma City Park Stadium, Nation Randiek men jatend riwruok Kenya Hockey Union owacho ni kata kobedo ni gisekale midhiero mar omenda, tim mar Kenya no obedo gi thuolo mar ikruok e yo makare. The management is here. The safeguarder is here. Usimmalize. Unajua saa nyingine unaweza sema iza vile ground inasema. Sasa basi mukituruhusu sisi tunaweza kimbia. This team has sacrificed. They have sacrificed with the minimum financial support that we have from the union. They have sacrificed where we were supposed to have taken care and we have not taken care because the government has not responded to us, and they've understood. Our work is cut out. Bas wadi yu moro machuoko dugo to wan gi wendo modhi almose donje studio ka His Excellency Dr. Matthews Owili men jalup gavana ma Kisumu wego kod mbaka weche mag siasa kod telo nitie weche mang'eny mosebedo ka timore ngini jo puro jo pith mag rech madunga bende penjo to kore de tim nang adhi winjo ne pacha ni no tim nang e wach mar pith mar rech nikech neno ka rech moko tiere mano to dunga kanyo mono mbaka modhi go kod bang daka matin Ubungo wicha neno ka imbise oro penjo magi ka Senator Tom Ojienda bende neno sebe penjo magi ka indi wabro penjo jalup gavana mose donje studio birwa ka indi bang daka moko matin. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
Sancho, en no kodwa timo arus gi Niti. Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week. Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial *487*5#. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba na yotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kum ketera Mugi TV ka une wangsae chenro mar dual mano kidieny mar ariyo ka modhi goe mbaka gi wendo modhi almost donje studio ka His Excellency Dr. Matthews Owili men jalup governor Kisumu. Ero kamane nyoko message gi. Angeni koro ntire mpango mgidogo ko inyoki penyo ni Homeboy gi kiani waka mora chia. Koro mi oluongre ni Homeboy. Oluongre ni Homeboy. Ero kamane. Koro wachaka ni gi weche mag jopith mag rech. Nywa neno ka midhiero no mako gi magilalo rech mang'eny e dunga. Dima digilu dongere luongo ni fish cages. Unu kaka county ang'o munyalo timo mar konyo jogi? Nikech ne giywak ni kata insurance bende onge. Ang'o minyalo ere yo minyalo konygi go jopith rechgi? Erokamano Trevor, mokwongo adwoko ni erokamano kuom gwela kawuono ni mondo mi abi wago mbaka mar dongruok mar county ma Kisumu to bende wamenye kaka pinyo mar Kenya dhi. Nyaonge machiegni Kenya ka actually. Koro nyaneno gima nyotimore ne jopur kata jopith mag rech. To adwa wacho ni ng'eni pith rech en ohala. To ohala samoro nyalo bedo gi wang' kata losses. Omiyo manya bedo achiel kuom wang' manyalo wacho ni johala go nyo oyudo. Kendo eloya wuon adwa natim ne johala go kata jopith mag rech go mos makende. Oke mokwongo. Higa mokalo ing'eyo ni ne wawito rech mang'eny ahinya e Lake Victoria. Macha nitie gima iluongo ni upwelling mar the lake kaluwore gi lokruok mar kor lwasi kata iluongo ni climate change. Manyo otimore ni taparo nyaka bed ni chalo ka gima ne en related to pollution. Pok ayudo report mowuok kuom Department mar Agriculture. Tang'eyo ni kinya dhi e county tabo yudo report machalo kod mano. To kaka nya nene ochalo gimanyo en gima wuok kuom kwiri mager kata pollution modhi e nam kuma opidhe rechgo momiyo koro rechgo rechgo otho. Madunga nyalo mondo mung'e ni Lake Victoria kaka wang'e kata nam Lolwe ok en lake no kende. Nitie aoche mang'eny mabende biro kanyo. Mang'iso ni gima biro e aora kowuok kata Mau kachiwo karanyisi nyalo biro timo gimoro marach ang'o e nam. To moloyo
koluwore kama nembe go timang'o aoche go timang'o donjo go nam king'iyo dunga kanyo nitie aoche mang'eny matimang'o madonjo kanyo omiyo nyalo bedo gima timore kumoro nono to bira ng'o obire nam onya bedo mowuok kuro kata bedo mowuok ang'o e alwora nam omiyo investigation kata nonro nyaka tim matut ahinya mondo wange kumanyo weche go timang'o ohae mondo wane ko wanyalo konyo jopur e ndalo mokalo ngire mabende gavana ma county ma Kisumu nochiwo fingerlings mondo mi okony jopith reconstruction o ala margi ok ang'eyo ni sani wachanang'o lakini ang'eyo ni county nyaka bitimie gimoro mondo mi warom ne jowago gi diere okay mondo mi gibed ng'o goala gi otimo madhi mbele ipenjo wach mar insurance account ok machiwo okay en ng'ama ja ohala ema keto insurance mar ng'o mar ohande omedo ni mondo akaw thuolo ni bende mondo mi akwagi joma timo ohala mora amora ni insurance en gima ber nikech ka wito mwandu gi akronyo wito ni to insurance nyalo chuli mondo mi kik idhi at a loss ahinya. Okay. Weche mag pur to gin meg counties lakini ang'eni gini notimore nyoro umiyo samoro pok ubedo piny mondo mung'e no dhi konyo gi nang'o. To obro konyo gi. Ang'eno obro konyo gi. Wasebedo kwa timo kamano. Okay. Yeah. Ndalo bonko jo mapidho michele ne michendgi peo keth oywe. Mano miyo ga $1,20,000. Okay. Ang'isi no miyo jo rech mondo rech the other day no miyo gi ang'o no miyo gi fingerlings kendo ang'eyo ni jomanyo mwandu gi olalgi obro bedo piny kaka kuku mar county kata cabinet mondo ang'eno nyalo konyo gi nade. Yeah. In kaka ng'ama osebedo telo mar county ni ang'o ma hinyo counties gi ahinya nyocha nyoro ka nwaneno kwa governors ywak ne duol miluongo ni IBEC ni pesa ok bi e county en adieri ni pesa ok chulo ji dweche ariyo ko iluongo ni Intergovernmental Budget and Economic Forum mabedo chair gi deputy president adiera makende ni owadwa motelo ne weche mag omwom waziri John Mbadi to setemo king'iyo iko omwom mokalo cha aparo ni nochiwo pesa manonego beno ochiwo duto nyaka mar June okay to nochiwe modeko matin omiyo absolutely ok nyabedo within the stipulated period nikech ni kosechiwe to nitie samiloro godang'o system mar tiyo gi pesa sama wuoye kodi ni eka nyogol schedule mar pesa mar dwe mar 8 kiny wan dwe mar 10 okay mang'isi dwe mar 8 nyopo kwa yudo pesa ne eka pesa ne obiro dwe mar 9 onge pesa completely to wadhi ang'owa wadhi dwe mar 10 omiyo nitie delay omiyo dwe mar 8 pesa pok obiro eka nyokel schedule pesa wuon korka bro dhi gimiluongo ni country revenue account to kobiga samoro obiro differently ne counties mopogore opogore samoro ng'ato yudo mare kawuono ng'ato yudo mare kiny but mano timore nikech bende e kaka piny owacho en nikech department olaro pesa bende ng'eny apara to gi county ma Kisumu no ng'isa gi minister mar finance awuoyo kode ni marwa to sechopo ang'o county revenue account mar dwe mar 8 dwe mar 9 pod onge dwe mar 10 mwachako kiny bende pod onge omiyo en wach ma ok yot ahinya ne counties. Ang'o ma nyaka tim mondo koro mi mano kony nikech ma endi nyiso ni jotiju mosechulo koso podi of course ka pesa onge to timore nade asing'eni sani gima timore ni gi introduce system moro machielo okay mar HR to gi finance nika ichulo msara okay tichulo msara madhi ne jatich kapo nitie pesa ming'ade bende ichulo immediately dhi kantie pesa ming'ade madhi kuonde mopogore opogore dhi e SHA NSSF kamano housing levy kamano be nyaka timang'o be nyaka dhiyo sechego to ng'eni chon counties ne olo pesa mondo chul go jotich kapod girito pesa mondo timang'o mondo mi obi asto ichajo gi pesa moro matin gi the banking institution sani mano ok bi nyalore nikech onge ng'ama nyalo yie olo pesa machalo kamano okay nikech the interest rate on it dhi bedo mamalo ahinya aso dhi kawo pesa mang'eny mar county okay mano system abe gitemo roll out sani okay to chon ni inyalo chulo mano inyalo chulo jatich net salary mare mar net okay kapo rito pesa mondo bi kosebiro to inyalo kawo pesa manyo obedo deducted mar loan itero mar NSSF itero mar SHA koro sani timare itero okay mano koro sani ok bitimore nikech bodore mondo county ochul pesa te kapok COB approve
your payroll expenses to nyakone ni mar KRA ere mar kiango ere kamano omiyo counties there na matek molo ka gisena ndalo mokalo and jo tich bende koro nyaka koro ywa soksi malo unless ni National Treasury obiro golo pesa consistently okay otherwise counties there na matek moloyo in kaka jatelo mosebedo katelo ni county ma Kisumu mano be gima dhi konyo kosen gima yenyo nikech nitie wach moro be ni okudwa wach mar EGP ni electronic government ok okwadwar wach mar EGP okay ano ni consultation emane okotimore maber e kind piny owacho mamalo to gi piny owacho mar county kata subnational government king'iyo pend chik mar piny mar Kenya owacho ni Kenya nigi piny owacho 48 okay achiel mamalo to gi 47 mango mag loch kor gwenge okay tiwacho ni sirikende gi gin separate to gin interdependent bende mangiso ni gima timore gima piny owacho malo dwa timo okay madwa ni mondo counties bende otimade bende otim nyaka gitim iluongo ni consultation nyaka jibed piny majiwuo mondo giyud the buy-in okay nyalo wacho ni 48 governors 47 governors mar piny mar Kenya ni are wrong on a particular item kori penja gimoro kanyo ni to gima bedo introduce mar chulo omenda gi dichiel ananya wacho ni gima ber moloyo mane gombo mara kata an okay nikech kata ananya dwani mondo pesa na madhi kamoro motimo odhi on time to then piny owacho mamalo kata National Treasury nyaka koro kel pesa on time okay mondo matin kono to kigiwacho ni rotimo kamano to pesa pole wako koro pesa leoni and gima ngisi no is factual and gima nyalo kata na find out na kiwacho wach mar EGP ing'eyo ni EGP en wach malich ahinya nikech ing'eyo ni departments mag piny owacho gina par in each and every county to EGP recognize department ka department as a procurement entity mangiso ni nyaka gi upload department ka department a system it is an teach mang'eny kabisa e county ma Kisumu gisema na upload a day kende counties mang'eny mapoko upload kata department adiwa achiel e bura manyo nitie nyoro manyo ochoe kom gi jalup ker mar piny mar Kenya nyo governors owacho ni onge county kata achiel mosetimo procurement to quarter to ikoro rumo the first quarter irumo to poko tim procurement ok nikech governors ok dwar en keche rollout marango mar EGP to chalo ka gima bende gionge gi capacity okay maganyalo timo godo tijno bende piyo mondo mi counties thuolo matimo mar timo procurement to ang'o miyo un gi accounts mang'eny kaka Kisumu county ndio neno ka auditor general wacho ni loch gwenge ni bank accounts madabal ang'o matimore ipenja Kisumu county kose penja counties ang'o miyo dwaro ang'o miyo bedo gi bank account mang'eny kamano awacho ga pile Trevor ni piny mar Kenya gi constitution mane wakalo ni gi migepe bad migao magango ma deal gi gimoro ka gimoro okay omiyo okawacho ni governors tebeyo emomiyo ng'eny moko kuom gi nigi cases bende court to bende okawacho ni governors te richo to kan nitie governor marach nitie agencies mag national government okay monego bende timo tijgi to mano gima osechando e Kenya ka wan gi constitution is very progressive to nitie arms of government momi thuolo mondo mi otim tijegi ma ok tim tijegi sama na joge ya accounts madhi 500 gi wieno where were those bodies mwawachogo okay nikech gintie auditor nitie kendo ging'iyo gik ma counties timo onge accounts gote nyaka bed pedh e mbele gi omiyo moko be nitie ma wanyalo wacho ni kata kichayo governance to joma onego bed ni ng'iyo gi monego bed ni call them to account bende nyaka rise up mondo mi otim tijgi bende ni giremo to in king'iye be nitiere gimomiyo loch gwenge nyalo bedo gi accounts dabal kamano bende ama kana tiende kata dichiel okana tiende Kisumu ngadi well I don't have the exact number okay mar accounts man godo e county ma Kisumu tanyalo wacho ni okapande gi ng'eny king'eyo governor Nyong'o
gi ngima mare telo ne jopiny kata in public life ting'eyo ni nitie gik ma ok onyal tolerate. And man, I'm not even bothered nikech ang'eyo ni onge gima kamano manyalo timore kata dikore sewinjo. E kinde gi temu sebede telo in kod ngire Gavana Anyang' Nyong'o, ang'o ma diwach ni kusiemo to wacho ni ma en gima kata wambi wanyalo kwano ni mato watimo ne jopiny? Trevor, penjo ni osepenja godi mang'eny. Tapani mbi sepenja ngondalo mo. Kata sani kod tiyo joma penje. Na duoki, kendo fod aduoki sani. Ni county ma Kisumu, iga ka iga, chiwo report. Okay? Mar gik masetimo. Okay? Kendo luongo ji to the center, Kisumu. To governor chiwo report. In front kata mbele ngoa, county assembly. Ka speaker gi ngoa, gi joge nitie, gi jimu wuko ne mopogore. Okay? Omiyo gik mosetimo to ng'eny, kendo anyalo kwano gi, to ok anyal tieko kwano gi ka. Nikech ma iko maradiwa, maraboro. Okay? And higa ka higa osebedo kwa chiwo report. Ka media, ka Ramogi, achiel kuomgi nitie. To jala bangoa nitie, mano mokwongo. Mar ariyo, wan gimiluongo ni huduma mashinani. Okay? Wadhi kuom jopiny. More like gima jo interior team miluongo ni jukwaa ya usalama. To jopiny wuoyo kodwa, kaluwore gi magineno. In each and every ward, and then again we'll be recording to the what? To the county. Omiyo wasechiwo report every single year mar achievements manga ma Gavana Nyong'o kendo report go nitie. Okay? Mariga ka higa. To kidwa na wachi bende anyalo wacho mapiyo gik mang'eny ahinya mang'eny osetimore county ma Kisumu mabende neno. Okay? King'iyo weche mag thieth kaka ranyisi, ne wawacho in one of our think tanks ni wadwa bero Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Nikech kama nyo osekete gi Gavana Nyong'o to gi administration mare, nyo yudo status manyien mar level 6 makoro sani en ang'owa en parastatal madhi konyo piny mangima. Koro wan kod thuolo mar bero hospital machielo mondo chope rang'iny machalo gi mantie Jaramogi ne nitie miluongo ni KCRH kata Kisumu County Referral Hospital. Koro mare mondo watim ang'owa mondo mi waber. Kamiluongo ni Victoria. Okay? Ema koro walose center mar sickle cell and bone marrow transplant. Okay? Mawani gi jo hospital miluongo ni Fortis to gi Nairobi West Hospital. Okay? To ing'eyo ni weche mag sickle cell e pinywa mar Nyanza kocha incidence ni malo moloka mora. Omiyo mano dhi konyo jowa mang'eny. Ne wawacho ko wadonjo ni mondo wabed gi a functional theater. Okay? A sub county ka sub county. Nyakach kane wadonjo kaka ranyisi nikech kune miae kacha ni homeboy ne onge any functional theater. Sani Papondit nigi 2 theaters. Okay? Achiel were dedicated to women. Nikech kodwa ni mondo wayut mondwa kaluwore ga ngoa ni gidhi manyo gidhiro nyathi bedo gi mayash okonego bed a death sentence for example. And then machielo koro konyo ji ma samoro nyayudo kata mana accidents. Okay? Molo tiyo mamualo mawuok Kindo Bay kadhi Katito. To theaters go, theater makamano ni Ahero, theater makamano ni Muhoroni, theater makamano ni Chula Imbo in Kisumu West, theater makamano ni Kombewa, ne onge gachon. Omiyo sani mondo ibi to the center, mana koro chuna inya nyaketimango nyakibi. Chon wa upari kimlengo ni a hub and spoke model. Hub koro nen Jaramogi. And the spokes again the different sub-county facilities makwano nigo. Koro gimota amore kanyo kende mitimango emikelo malo. And then why investment in a military system? Yeah. Ma ika gimoro timi to kise oro wach to the nearest ambulance. Chopo mondo mi okawi. Ne nitie got maduong' ahinya Kisumu kanyo. Maniluongo ni Kachok. Tinde okinene kanyo. Okay? Now, watching other affordable housing. The first affordable housing, Mar Kisumu, by the way, then county driven. Makasembo is not national government. It is county together with a pension fund. Okay? Kopo Goregi Lumumba togi Anderson. Mabende Sanish Made, Mabende Sane Gero. Kanu wabiru Kisumu neonge port. Kanyo nitie mana thuonde ng'ogeni. Sani kidhi Kisumu nitie port, nitie meli maduong' mar MV Uhuru 1, MV Uhuru 2. Anje mapenjo pokano gimoto mana Kisumu aworo gi aworo. En siasa kosena. Ndire penjo moko mantiere ka dwano odwoke piyo mondo odonja ne weche mag siasa kae ndie. Ma Obungu Owich, mano president mar bunge la wananchi, wacho ni jatelo ngiswa ne chal mar county bursaries mag nyithindo manigi dwaro. Counties moko osechiwo to Kisumu podi. Onge county mosechiwo.
To kan chi mosechiwo en nikech nyoge kwayo kaka nyo wasekwayo wabende control budget mondo mi wa thuolo no mondo mi wachul. Koro nyo waseyudo 67 million. To wadhi chako gi joma governor chulo negi imongo ni scholarships, county scholarships. Ngire chulo scholarship ne nyithindo 10 mowuok kuom ward ka ward mochando, bright and needy. Tichulo negi full fees. Koro kanyo manyo wachake. Bedo ni ok wachiudo nyok en tabu mar county governments. Nyo en tabu mar control of budget. Manyo dagi wacho to kod national treasury manyo wacho ni king'iyo pend chik schedule 4 counties oyienegi mana spend pesa e early childhood education and vocational training. To koro nyo wakao bende pesa mondo mwakony godo. It happens all over. Nyithindo ma samoro ochando to dwa mondo timango dwa mondo miyo somo. Wacho ni as a social service. To social services ngeni are devolved. Yani nikech ngeni ngamo chan. Jolo wacho ni okay, chonto ne wacho dhier maka wadok mone nindo. To wato koro nyo wacho dhier maka wadok nyaka timango nyaka mone nindo nikech investing in nyithindo ma riek go to chando go mana igero base mar county ma Kisumu kata mar Kenya e ndalo mabiro. Ok nyalo bagiawe. Obungo wich bende chak penjo ni county government ma Kisumu timango e tieko yore mag maundu nikech sani ma waloso ni most street lights ok liel e chuny boma nyaka slums. Well, ing'eyo ni king'iyo taunde mantie stima kata mobedo lit maber kata mugine, Kisumu is one of them. I mean, wawacha adiera manitie. Tang'eyo ni nitie ng'ikruok kaluwore gi omwom masani biro kidam mondo mi ochul godo Kenya Power nikech ng'eny taya moliel godo Kisumu gin from the grid. Watemo mondo koro agol gi from grid to solar. To bende wakwa jawa nikech samoro kwa kelo solar go to ikwalo gi bende. Mana adiera manitie. King'iyo kar mana Hobe kuma nokete tayago mang'eny ndalo governor Cyprian Awiti. Ng'eny gi norumo nikech ang'o nikech bilo ni vandalism. Okay? Koro wadhi kanyo wadona kwa jawa bende mondo mi okony mondo kwa keto solar street lights e town ma Kisumu to wan wawegi wabed joma nyalo rito ang'owa mwandu go nikech gin mwandu wawegi. Okay. Yeah, gin mwandu wawegi. Obungo be chak penjo ni pesa mag ohala mag mine mag aswekra ni kanye? Pinja ne koseneno pesa mahara magasokra e budget gimo wan godo en pesa mwadwa timo gimoro ni interest subsidy. Trevor, experience marwa in running the county osenyiso ni kimiyo ja Kenya pesa kama no to be kata gimo timo godo onge. Okay? Jamoko mondo miyo par kata mondo miyo pesa no dhi onyuol ne kendo bedo shida. Koro nyo wacho no don watigi the bank mondo wamigi giyud pesa atamalo mar interest, okay, mapin. So instead of maybe 13%, ginya would maybe at 6%, okay. Omiyo ngiso Bungu Sospita ni onge pesa ma county ni godo mimi yameji kamano. Okay. Professor Tom Ojienda men senator kendula rokode kom mar governor nigi penjo moga beach ka India dhi nywako nigi tedi chiel ke chondiko gi gidongere mondo kore duok gi achiel ga chiel gote. Wacho ni mokwongo mokwongo wacho ni nitiere gik moko manotimo projects makoro chalo ka gimochung'. Wacho ni ang'o miyo weyo ni nitiere gik moko manotimo chenro manotimo kaka county to weyo mochung'. Mar ariyo penjo ni ang'o miyo nitiere chike mane doho golo mondo mi Kisumu county olo to gelo kaka sani wacho nitiere ng'at mano wach ni Kisumu onego bed ni chulo 500,000 to noko chule. Kaso chako wacho ni nitiere contractors mapoko chul idhi chul gi karang'o. Kaso chako wacho ni nitiere wach mar choko omuom kuom land rates ma ok opuodhi. Ni un kaka sirikal ang'o mutimi weche gi abich muketogi? Mokwongo e wach mar chenro mochung'. Adwa ni mondo mi ong'isa ni mane gi mane mochung'. Nikech an kasemiyo ng'ato kandarasi, okay, kata semiyo rak ni mondo iti, okay, to ka wamiyo rekodi thuolo maromo kata mana dweche 3 kata dweche 4, okay, to mano madano mondo ane kochopo mondo ng'o mondo wane ka itieko kata kitieko. To ng'iyo ni contract mana gi mane anyalo gomba ahinya no ng'isa ni magi otherwise ngina nyalo mana wacha koro ka do ng'isa ni magi mata nyalo wacha. Mar ariyo penja ni tang'o mwatimo kuom joma court oyalo kata ng'ado nwami pesa kaka okil ong'eyo ni nitie miluongo ni appeal. Okay, adwa wacho ni kaka county government ma Kisumu to gi counties mamoko, Nairobi being one of them,
ok one satisfied with some of the judgments must be required from the court, okay? And many of them was to instruct our lawyers and the county law office mondo appeal, okay? Because some of those awards are outrageous, Trevor. Can you imagine an award of more than 5 billion? Where will county get 5 billion? To me, some of those cases, my Professor Wacho, and it is just everywhere. Kingio counties, Kaka Nairobi, for example, Kingio Gikmagi O, in terms of legal fees and, court, those awards, maybe again, it will just sink counties. Omeangima Council of Governors, keenly, and we hope that the senators actually can help us, can help counties. Really, they were meant to stand in the gap for counties. Kaka senators. Openjo watch mara payment of payment of pending bills. Mane gima bende countala budget owacho. Tadwa ni mondo senator mar county ma Kisumu. The other senators push national government mondo miwa pesa. Yeah, nikejalo mwana chulo pending bills kanga wakain gi pesa koso kamano. To wache kodisane ni other ka pogore gi allocation mar August. Okay, poko wida allocation mar September. Kendo wadhi October bende. Yeah. Omiyo mago gin contributions manyalo miyo wabed gi pending bills. And then counties bende okosebedo ka perform maber. Okay, adira ber e weche mag own source revenue. To en chal mar kor lwasi mar uchumi kata mar economy mar piny. Aparo ni samoro bende gimomiyo samoro National Treasury be ok chiw pesa consistently nikech gimbe ok giyude ang'owa consistently. So national government has a problem in collection of revenue, magikonyo godo counties and of course other things. To mano is the same thing also with counties. Yeah, so counties cannot operate in isolation. We are all Kenyans. Wadonja ne weche mag siasa. Koro chimo kumudhi dhialo higni 20 kaka ODM. King'iyo chama kaendi, ang'o midhialo ahinya? Bedo chama kanyo, koso ang'o ma midhialo? Dongere penyo ni what is being celebrated? Okay. Mukwana na wachi ni Trevor ni chama mar siasa. Okay, gimomi ichuogi en nikech mondo mi wakaw kombe, okay, mag telo, okay, e pinyo mar ang'owa, e pinyo mar Kenya. King'iyo sani ODM nigi kombe mang'eny kamoro amora, governors kure, counties mang'eny, okay. Gombo marwa kaka chama mokwongo en ni kombe ma wan godo kik dhi kamoro. To kaber, okay, goal marwa en ni komoro amora maonge godo sani mar MCA wayudi, komoro amora maonge godo sani mar MP wayudi, komoro amora maonge godo sani mar governor, mar senator, watim nade wayudi. Koro gima watimo en ni waloso chamawa mondo wabed ready, okay, mondo kochopo chieng' ma ji dhi e yiero higa mar 2027 to wakaw kombe mang'eny kaka wanyalo chimade, kaka wanyalo yudo. To maduong' ahinya king'iyo chama mar ODM to kitelo mar piny mar Kenya, tineno ka gik mang'eny moseneno mabeyo en nikech party mar ODM. Okay, mokwongo kata mana jatelo mar piny masani ok nen jo ODM, ing'e kamano. To kata mana jatelo manowuok ndalo mokalo cha bende norawe ODM kanyo, ing'eyo Uhuru Muigai Kenyatta, former president. King'iyo ng'eny jok manie telo sani, okay, king'iyo Mudavadi manone ja ODM, king'iyo joma nyo watero kacha manyo to mago jo ODM. Omiyo wan ok ane gimowinjo nego ne kodwa nyiego, okay, wachalo nyako ma ikore ne arus, okay. Omiyo koro wan sani wadhi kamoro amora, nyo wan Wajia, nyo wan Kisii, wasedhi kamonyo party nyo ni Narok, waketo jowa mondo bed moikore, okay, nikech lweny mwadhi higa mar 2027. We are getting ready for 2027, in other words. To 2027 ka upango nango, nikech mae mari Rigathi Gachagua ne wacho nyoro ni nitie kaka kweth achiel nitiere masiro jatend piny, machielo bende kwede. Uchung' kanyo. Gachagua ong'i weche mag opposition.
owe chandre he has so much to do in his corner to start bothering about us. To wawach ni gimoro jaduong' in jaluo ing'eyo ni kidhi e kisera kata kiro nyako moro momako wang'i, okay, tipenje koyie mondo mi otim ang'o mondo mi ubed kode osiep kata mondo mi udak kode. To chon kane gima kamano timore to nioro ga jaote ni nyako midwa kaoni, okay, jodala gi chalo nade, okay, dibeni gin jang'weya ja pitipiti gin jokuo gik machalo kamano be gin gi chiemo, okay, omi gi jo Kenya Kwanza, okay, nyo wan gi 10-point agenda manyo oketo wa kanyakla mondo mi nyo waduog pinywani kama korentie sani nikech kadine baba we dhi ma kony wuon piny masani, okay, His Excellency William Samoei Ruto dikoro waonge gi piny adieri ber koro nche ne waoro jowa moko kocha, okay, ing'eyo gi waoro Governor Oparanya, CS Oparanya, waoro Joho, waoro Wandai, waoro Mbade, gin kucho, okay, koro warito duoko kabende gin joma wanyalo bedo godo piny mondo mi kaponi mano nyalo dwarore e ndalogo. Mwenche ne jaduong' owacho kata bwana owacho ni arrangement mantie sani nitie nyaka higa mar 2027 be momiyo wan kaka party, okay, wan kaka ikruok marwa, okay, en ni wadhi e ng'wech higa mar in 2027 koro kan tie wach mora mora to mana ko bio wache but as it is now onge gimose wache every party, okay, gin ka ogedwar wano kwa nyalo wache wanyena kwa timo yiero nyoza timo yiero sani koro wani county itimo yiero county and kwa Mombasa tang'eyo ni telo mar party dhi nyiso wachieng' mwa dhi a national delegates conference wadani by the time 2027 biro wase comply gi mora mora and we are ready and ado wacho ni Trevor king'iyo chama mar ODM chakre higa mar 2007 we have always been the dominant party, okay, in 2007 one man dominant in parliament, in every other coalition Marcel also one Marcel was the dominant party in all those coalitions and one being the Marcel produced presidential candidate, yeah, and we are not about to relent on that, okay. Makaponi mano is going to be a different story from what we know. It will be out of, you know, an agreement by the party and we have not got there yet. Okay. Kupni mar siasa koro ntiere sani kancha wan gi jakom nyocha no wacho ni un kaka koro joma dwaro kom mar governor mar Kisumu en Ojienda, Dumo Wuor, Joshua Ron, joma ng'eny sani ntiere mi wacho mose wacho nyaka sani. To no wacho ni ubro bet kudu piny mondo mugo mbaka ni bose chane kusupodi. Well, to ponono ni wokodhi kaka ng'ato dwaro. Be use wuoyo unu wegi mondo muwinjru ni kaka joka ng'ato. Mae yo mwadhi luwo. Well, yiero en higa mar 2027 koro pon gi thuolo matin. To anada wacho e kora ni gima baba nyo wacho anayie godo kwa bedo piny mwawinjore to gima wawinjore no emana dhi timade emana dhi luwo. Tijena mondo mi awach kama nikech ing'eyo ni telo mar county ok en gima yot ahinya. Ang'eyo nitie members of parliament mosebedo governors, okay, example achiel kuom gen Governor Gladys Wanga. Nitie senators bende mosebedo governors. Tado ni mondo ng'iyane matut ahinya the kind of leadership manche gin godo kapok gibedo kanye, kapok gichopo kanye. King'iyo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o kane ginie parliament, he was one of the selected members of parliament, mobe minister, okay, mobedo ang'o mobedo minister. Mar ariyo lead very powerful committees in both in the National Assembly and at the Senate. The same goes with Ochilo Mbogo Unayako. The same goes with Governor James Agero Orengo. He was even a minority leader at some point. And the same goes for Governor Gladys Wanga. She rose to be a commissioner, you know, in Parliament. Now, Jomado Bedo, Governor Sanegi, okay, what is their track record? Okay? Moro for 15 years, not even a single leadership of a committee. Machielo has been there less than 3 years or 4 years once to be governor. Took again zero leadership in. Kata manyo kombe iwo manye miyo jikombe nononi. Manye miyo jikombe manyo jode. None of them got anything. Minya lawacho. So area experience magido biro bedo godo governors. Now opposed to them, I have been there myself. Okay? Learning and working with Governor Nyong'o.
Mano ka en gima nang'eyo, ano kada bedo member of parliament, kada bedo senator, kada bedo anything. Omiyo kopogore gi gima nyo jakom wacho, I'm getting myself ready, okay, mondo me atim my part as the governor of Kisumu for 2 terms, okay, and whatever which we'll have come up with, kata kapone oken, I will support whoever that person is, and I want to challenge them. Jok mochungodogi, ni if I'm settled on. So they should do the same thing. Okay. They should be magnanimous enough, okay, to say, fine, I can run for it another time. And we support each other. That is what I've said here. And Chingu Lumbo Gika Gebende, Tipenji give the same thing. But Madunga Henya, Ipenji give me Giparo, with the kind of dismal performance in Parliament they can be governors. And by the way, let me tell you another thing, what I think. Ngen members of Parliament who work need to governance maybe aiming at the stars to hit the moon. Ngata madwa PM kod member of parliament masani mo wacho ni do bedo governor. Ongendi the first competitor mayango and that member of parliament. Yeah, kaka koro in competitor ni maduong ahenya. Ena duma gono. Nekech the easiest way out of gimodwaro no any order doke komno. Okay. Yeah. Maka yune ni ko choke tro jaduo. Wewe kanyo ngidana no ka. Bill jasiasa oro penjo moro ka wacho ni mos na DG nyise ni thoth MCAs inyo jopiny nikech gik mowache public participation ok gitim. Budget maduogo gin ma jopiny okia kumoae. Mano Bill jasiasa youth leader ma ODM. Yeah, and wacho na Musi. Ambia Musi. Angena dwaro come man Southwest as a member of the county assembly. And agero ni ko biro to gima jopiny wacho ema biro timo ngoa ema biro kalo. Whatever the tragedy, and ingeo ni jopiny go ema yiero members of the county assembly. To nekech en wuoyo e low members mag ward mare, okay, samoro ginyalo bedo gi some powers moko ka gini e assembly kacha to do things on behalf of the people. Nekech gine mo migi thuolo no kuom chik. Yeah. Yeah, because sometimes wasano gik machalo kamano ka timore ken gima ber ahinya. Gima ber en ni gima jopiny dwaro chamo monego bed ni timore. To samoro neno some projects moko ma members of the county assembly be nyalo propose to nekech gimbe omigi thuolo mandate gi jopiny. So sometimes I think it passes gikalo budget. We give the proposals, but eventually the assembly passes it. Okay. Yeah. Dennis penjo ka ndi ni wachore ni ine midhi miyo tiko. Ben adier to ka babo wacho ni wene jowadu idhi chunge ango. Ase wacho ni ka babo wacho na wene jomoko to kadhi chung. Okidhi chung. Okadhi chung. Iwewe kamano. Okay. I'll live to fight another day. To penjo ni wacho nyan macho ngo. Ni ne wacho ni ine midhi miyo tiko. Ngiseni ambe mane gima. Okay. Enoka sakoro mayo wangu lakini kuna makamu binacho ni mosina ora mawili gidhi romo gi oron wuon dola gojienda dela Route 2027 to giadumo wuore governor seat ma Kisumu obed prepared. Kao ang'eyo ni gin weg dola gango gin go tang'eyo bende Trevor ni telo ken pesa. Ka telo dikoro en pesa ji mang'eny anyama dikoro anyalo miye examples akada chiwo examples go sani. Omiyo ji mang'eny anyama nigi pesa ma bende okotelo. To bende ji mang'eny mana nigi pesa mano yudo thuolo mar telo kaka Sonko ma Nairobi. Pimna nena ni Sonko gi pesa neno. The kind of a governor he was. Omiyo ng'ato kik nyiso wach ma pesa. Okay? Pesa is important, yes, but it's not everything. Ka ng'ato manyo leadership. Okay. Yeah. Ka koro wadhi mbele ini king'eyo chama ni kuma koro chomo. Udhi e wach mar ODM at 20 ni. Ang'o ma diher kigota Rubin mbele kaka jatela, ang'o ma diher ni mondo timre chama ka mondo mi mutni moko mang'eny gi oaye. Nwaneno ka Babu Owino chalo ka gima koro wacho ni Kalonzo e president, kwang'iyo Sifuna koni, Sifuna chalo ka gima wacho gima opogore gima wacho. Ang'o ma koro nyaka timre sani seche modhialo higni 20 mondo mi chama obed ni otegno kodhi mbele ka koro watigo. Gima timre ni gima ber bende milaro. Omiyo mutni manie chama mar ODM sani nyisi ni en chama mjotemale ma ji ohero. Gombo mara ahinya kana yudo thuolo mondo mi awuogi Sifuna kata Babu Owino en ni onego gidhi mos matin. Onego gidhi mos matin nekech chama mar ODM kipenja actually napondi gimbi malicha ahinya piny mar Kenya. Inyalo wacho ni sani UDA ni gimbi nekech gin manchene gichuogo piny owacho. To king'iyo kata mana sani gik madhi mbele kamoro amora ODM ni ang'o ni gimbi. Omiyo ana nyalo wacho ni future margi
yo mar telo ne rieny moloyo kagin e ODM moloyo kagin kanye moloyo kagin oko to nikech wabende wayie gi differences in opinion and sana ji expect difference mang'eny kabisa e chama ka gibira to wago mbaka e chama ka kendo ang'eyo ni gibiro Mombasa to bende ang'eyo ni ODM nigi mechanisms ma gibiro timo ang'owa ma gibiro neno ni ng'ata manigi paro mopogore ji bedo piny ji go mbaka koro joma buro loyo join joma paro mopogore gi manegi paro. Okay, so the long and short of it is that the future of Babu Owino and Edwin Sifuna and all my friends, their future is brighter within the party under His Excellency Raila Amolo Odinga than anywhere else they may want to go. All right. They may think it is rosy now. Yeah. But kanya sa me wangema to broneno an kana yan ngitaringa ngwecha duogo kaponi gi paro mawuok. Wach mogik miwego jopiny. Jindikore jikaw kipande koro wane duol sani nyase lando kata mana e Kisumo kanyo kuonde ka kuonde mikaw nyo chak wachno wuok tich nyoro adona kaw thuolo ni mondo mi akwajo kanya nam duto tete mokwongo maonge kura ni wawuoguru kar rombo wadho timo ang'owa wadho kaw kipande nikech kipande ne wadhi miwa kaw ang'owa ema miwa wadhi kaw kura to kura na duondwa ka wadhi yiero ma higa mar 2027 to moloyo ne joma matindo ma dhogere luongo ne Gen Z nyo waseneno ni gigomba ahinya mondo mi gibed gi piny ma gin giwegi nyalo mor godo koro mae thuolo margi ma ginyalo loko godo telo ma gidwaro in a democratic manner omiyo maduong' ahinya mana kwa jowa maneno wa mawinjo kawuono ni nyathi ka nyathi maonge opande ng'wech to jowa monego bed ni konyogi obed assistant chief obed chief obed village headman obed jo siasa mora mora katelo mora mora wakonyo nyithindo matimo mondo yud kipande. Erokamano miyo waseche gi His Excellency Dr. Matthews Owili men jalup governor ma Kisumu erokamano ahinya kuom kodwa mbaka e duol chenro mar Ramogi kanye kama we chenro mar duol ang'eyo ni penjo pod ng'eny to pod wabiro luonge kendo chieng' machielo mondo dhi mbele gi mbaka ma endi kama olore chenro nan kaka pile jinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa Lady Cool bro biro sadeki kudhi mabor ahinya. Wakuyo kuom lando tho mar Honorable Dr. Dalmas Morris Otieno Anyango, former MP Rongo constituency, cabinet minister, manotimore tarik 7 dwe mar 9 higani. Moluor Dalmas Otieno Anyango